Oimorenya kurom Gachagua no mara inirio makare machieng ne choni marati lentai pario kurade kadueno mar ario ganario prario kod abich machieng waikoni weche mathoth anyato mag motendre kod siasa kabende weche mag siasa medo bedo gi liete pacho kanya kurom Gachagua bende wang'iyoni mag motimore e tong mar piny Kenya kachiel gi piny mar Ethiopia kata kamano ng'iyoni ka en Jumapil kamae wantiere kod twak mar ratila bende tawo kanyo gi George Bati ang'no bed gi wende Willis Otieno ma en ja siasa e duond bura mar Safina kachiel gi Robert Nyasuna bende en ja siasa ang'ne twagi e lo duond bura mar ODM giduto gidhi twak kotendre kod weche go mosebedo katimore pacho ka mag siasa gidhi keto piny Kenya e ratil mano biro e chenro mar ariyo mar ratil kata kamano waikoni weche manyien mag thon weche. Kuna wananchi wetu kidogo wameumia. There are some of our citizens who are yet to be accounted for. Jolupo ma Kenya makwan gi poko yangi onegi gi jolupo wetegi madasana chetong mar Kenya kod Ethiopia. Gino riel wete to dolo. Koro gini otime kamano deriyo mar adek gini obiro ni matek molware ang'o apo makolware pi jolupo madhowath ma Angalo e kaunti ma Homa Bay ni kod buok bang' achiel kuom gi luar kawuok e yie ma otho e nam. Wachana na Martha Koome ni mwanamke, mbona unapigana na wanawake? Can you fight your fellow men, sindio? Mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua oramo ni obiro luongo ng'anyo mar tipo kaponi ogole apisi ogai mar doho Martha Koome. He has given it all for the gospel. So I'm admiring him also, and we pray for him in this particular moment. Jolemo mag din jokopere omedo chwalo lamo mag jiwo chang ne jadolo margi maduong' Papa Francis mangimane osebedo kama tek e osiptal. Machiegni nyakurom Gachagua bethuolo mar go kod mbaka laiwa mar ote machuok mana kaka pile nario adek auchiel no kabende wantiere live Facebook Ramogi TV ke Indwe mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube wantiere gi jaloko marwa Belinda Phillips nyinga Lydia Okeyo. Machiegni wachako gi mano mar kuyo jolupo gi jopiny mamoko makwan gi poko yangi onege gwenge ma Todonyang e kaunti ma Turkana kod kweth njore moro mag Dasanek mawachore ni wuok e piny Malibamba ma piny Ethiopia ma obedo kod lweny gi jodak mar Todonyang e odhiambo manyoro kalore kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen na pisas mag arita kwe kod kodaka mag jolweny KDF tima pedha e alworano. Efomara Cynthia Onyango chako na chenro mar til gi report no heyo machal kodma. E monj mane otimore odhiambo manyoro wachore ni kweth mar njore no ne omonjo jodak malope Mukat kachiel kod Natira e tong mar piny Kenya kod piny Ethiopia e machalo lweny mar chulo kuoro bang' ywaruok bete kindgi. Kaluwore kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, oganda makwan gi poko yangi olal kendo poko fweny kama nitiere kendo medo ni sirikand Kenya dhi tiyo machiegni kod jolweny ma KDF e temo kelo kwe makono. Tumekuwa na challenge jana kidogo pale border yetu na Ethiopia kwa sababu ya uhusiano ya ile community ya Dasnach na Turkana katika border yetu hapo. Na kwa sababu ya hiyo kuna wananchi wetu kidogo wameumia. Na tumekuwa the IG and our police have responded very well from yesterday up to now. There are some of our citizens who are yet to be accounted for. Owacho ni gitiyo machiegni kod jotelo mawuok e gwenge makono kachiel kod sirikand piny Ethiopia mar temo kelo kwe kod winjruok bang' monj makamano. Tunafanya kazi pamoja na serikali ya Ethiopia. Saa hizi mikutano inaendelea ya kuweza kushawishiana vile ya kusaidiana na nchi jirani kwa sababu ya border issues. Now we are working together with the Kenya Defense Forces because it's also an international issue to make sure that we resolve that issue. Kauloso e monja chielo nogo jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo kwayo oganda mondo bed kod horruok kendo kik ke weche magionge kod adira margi ka osingo ni biro mi oganda ote moyiedhi e kinde mowinjore. What I will do as a PS for now is to urge caution so that then we don't
sensationalize because matter of security are very serious things that we cannot sensationalize for whatever reason, and the country will be made aware in due course of what exactly happened and of course the extent of casualties. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen korka kore osingo ne jopiny arita makare kendo medo ni kaka sirikal gibiro keto kenge makare mar neno ni kwe oduogo e gwenge makono. There should be no cause for alarm. We will do what needs to be done to keep our people safe and to make sure that we restore law and order in our border between us and Ethiopia. Nyaka sani arita ojiwe gwenge makono kod obila ka chenro bende dhi nyime mar yango gima ne okelo lweny kachiel kod oganda ma owito ngimagi kod mago ma oyudo hinyruok e kinde monj makamano. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Rumbi mar lit kod kuyo kwa kodho wath mangalo e kar chung'od bura ma Homa Bay Town bang' jalupo ma jahigni 43 lwar mowito ngimane nam lulu e kinde mane odhi nyime gi chenro mag lupo machiegni kod dho wadhno. Jalupo no manyinge en John Okombo nyolwar kawuok e yie manyorik gintiere gi wadgi mane gilupo godo. Kaluwore gi jatend dho wadhno ma angalo, jalupo no nochako mana tal e yie magikone olwar e nam kendo ne ok obedo mayot mondo mirese. Chich nitie ni jalupo no ne ni kod tuo moro ma osebedo ka chande makoro nojuke ka en e pi kendo lal kod ngimane. Ringre jalupo no ne oduogo yudi bang' menyo kuom seche buora. Kone Victor Koth okona sibe ni an kanye Jojo Kombo lale gi pi. Jono Kombo ni en member mar angalo BMU. After 15 minutes owad go kwango biro okoni gimora rie ma we do suspect ni ne men ngaiti zor en gi tuo miluongo ni ndulme. Koro wakoporate ma Jehova Nyasaye bo yie wayudo the body. Gino chako gimoro goye to chako buoge lwete koka cham. Ka gino rie lwete to dolo. Koro gini otime kamano deriyo mar adek. Gini obiro ni matek molwar ang'o apo ma kolwar pi kalaw tiende kama to nimu. Koro ka lenga amako gogo ma wachi kora chung kanyo mondo arit kopor malo ok oduogo dhi adhi achu wetu wuoyi ma ji 43 mano dhi lupo go wadgi e nam. Wadgi wacho ni kama ne gintie nam opoka wadgi chako tetni kokone rie badi ka korie bade to force moro kawe to goe pi kotemo hawe mondo make to ka kodhi. Mosaeny hodhi mago mag thieth riwruok mar ute thieth ji giwegi e kor gwenge olanda yanga chakruok mar weyo chiwo thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA kachiel gi okumba mar jopuonj kod obila chakre kiny kaka nyocha giselando. Kaka Judith Omoni leronwa, Rufa koni gibandho gope mag NHIF maromo bilion 24 kowuok kuom piny owacho ma ok migi geno ni gopego ibiro chul. Ndalo adek mane ochiw kod riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Rufa kapok giloro thieth mag gi ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA kaachiel gi mano ma itiyogo gi jopuonj kaachiel gi obila ma pacho ka rumo otieno ma kawuono kendo chakre kiny wuok tich onge jatuo mabiro yudo thieth ka itiyo kod okumba mag thieth ariyo gi. Our notice on suspension of provision of services under the Social Health Authority and the Medical Administrators Kenya Limited, which covers police and teachers, expires within the next few hours. We have not had any meaningful engagement with either the Ministry of Health or the Social Health Authority. Dr. Lishenga ma en jakom mar riwruogni mane loso e boma ma Nairobi okoni kata kamano jotuo mabiro chopo e ute thieth ka oheore biro yudo thieth ma okwongo kapok omigi yore mamoko mag chudo kaka omenda ma achiny chwalogi e ute thieth mamoko ka jotuo manyicha oserwaki e ute thieth ma otelo ne ng'anyogi to biro dhi nyime kod yudo thieth. All facilities must continue providing emergency services to stabilize patients in accordance with professional and ethical obligations. Once stabilized, patients who opt to exclusively use their SHA or MAKL medical covers shall be referred to a hospital of their choice. Any patient admitted before 24th, before Monday, who is currently in the ward or currently in hospital receiving care. Nyaka sani gikoni piny owacho kosemiyo gi duoko magidwaro
giyango ni migao mar thieth oketo gi lai mar WhatsApp kama ornegi ote mar ndiko gopegi ma piny owacho ni godo gino makaogi kod buok maduong'. Does it mean that they actually don't have records or what's happening? Reality of the matter is a lot of medium-sized facilities, if the NHIF debt is not paid, they will close. They will literally just close. They cannot continue, or they will lay off staff. They have already done it. Lishenka koni wigope duto maromo bilion 30 magine NHIF ma piny owacho nigo gidwaro mondo mimi gilai makare ma ibiro tigo e chulo gi kapok dweche adek orumo. In the event that the resources 30 billion shillings is not immediately available, we would like a structured payment plan. Whether we are going to have a payment plan for settlement every month, but not a period exceeding more than 3 months. Kupogore kod gope mag NHIF, ute thieth bende osebedo ka ywak ni gope mag okumba manyien mar SHA bende deko ka piny owacho kokalo kuom jalup jatend piny Kithure Kindiki juma ma okalo nyicha ochako chenro mar manyo yore mag bugo agulu mar SHA. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi mago mag siasa nyakorom Gachagua kama mana en jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua obwogo luongo ng'anyo maratipo e pacho kae kaka yor kwedo chenro maliekore mag temo thicho oko gai mar doho Martha Koome apisi. Rigathi wacho ni jatend piny Kenya William Ruto emotele chenro makamago kendo choro wach thicho Koome oko. To mana kaka Nyambo Galaro Rigathi no loso kantiere county ma Meru. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua much Mombasa kendo. Rigathi okoni osefwenyo ni nitiere chenro mar thulo oko gai mar doho Martha Koome okia apisi jatend piny William Ruto emotelie. Kolose kanisa mar St. Joseph's KK Guru mar AIPCA e kar chung od bura mai Gembe North e county ma Meru. Gachagua koni biro luongo ganda endara e kendo bago ng'anyo manyal gidi pacho ka mar kwedo golo Martha Koome kokoni sirikand William Ruto medo chiego kama lit mar oganda ma Mount Kenya. Alikuja na Biblia tukafikiria ni Mkristo mtu mzuri. Alitudanganya hapo kudanganya. Tukamchagua. Kufika pale ametumia hiyo kitu kumaliza watu wa Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua amemfukuza. Akarudi akafukuza Mebeka. Sasa amepanga jama ya kumfukuza Martha Koome. Gachagua koni Martha Koome estani pedo ya PC oko kamwanda kalure kod chung mare. Sasa Martha Koome anafukuzwa. Senator wa Meru ananyamaza. MPs wote 10 wananyamaza. Anapigana na mama rais, ulipigana na mimi Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume. Wachana na Martha Koome ni mwanamke. Bora unapigana na wanawake. Can you fight your fellow men? Si ndio? Apigana na wanaume? Wachana na huyu mama. Huyu mama akifukuzwa nipige filimbi mtoke kwa barabara. Mtatoka hapo mtatoka. Sasa wamepinga njama. Wiki ijayo Monday wanataka kumuondoa Martha Koome. Walitaka kumuondoa wakati Rigiji alikuwa kwa kiti. Rigiji akakataa. Ekineno bende jalup jatend piny Kithure Kindiki yodre madiny e buche moro kod jo od bura kar jot mare ma Karen e kama ne orudhe jo od bura ma counties kod kit Kamasia e wi wacho menda mar met bilie. Na ati watu naitwa pale Karen. Ya hakuna haja wewe kuita watu Nairobi. Kuja hapa iende uongee na watu hapa kwa ground. Si ndio? Ile mambo nafanyika pale ni uongo mtupu. Unapanga watu masaa 5 kuwadanganya. Alafu unawalipa shilingi 5,000 kwa kusikiza uongo. Gachagua okoni donu buche modhi lose dwe mar 5 dhi bedo kod jo od bura maromo 120 e sirikal mabiro. Unajua watu walikuwa wakifikiria ati wakinifukuza nitaenda peke yangu. Nilitoka na watu wao. Nimetoka UDA hapo nitatoka. Wangapi wametoka UDA, wangapi wametoka UDA? Yes. Na kwa hivyo tumeunda chama yetu ya Mlima Kenya na Wakenya wengine. Na ni gari mpya na iko tayari. Na injini na mwaga maji kwa vile iko sawa. Na driver ni Rigiji mwenyewe. Na hiyo gari nitaitangaza mwezi ya 5. Akibisho anaitwa Akibisho Muheria. Ameenda akaeleza William Ruto, kama unafanya kazi
Hapana shida ukizunguka hata ukiambia watu nimefanya. Kwani nimefanya si utaona imefanyika. Sasa akishinda kila siku akizunguka nasema mimi kama William Ruto nimepanga, nimetenga, nimejenga, nimefanya, nimesema. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kapodwa ne mago mag siasa nyakorom Gachagua teri nyake county ma Homa Bay kama jakom ODM me county ma Homa Bay Hamilton Orata korodwani committee ma ochung'ne chiwo kum na duon burano oweling ka jo siasa moko duon burano nyayo koko kod tulo e kor gwenge gino mowacho ni nyalo biro mayo ODM bi e kor gwenge kapok yiero mag 2027 ochopo. Orata okoni tulo mag siasa ma osebedo kainene kuonde mag chung'ute buche moko e county ma Homa Bay en gima kelo wich kuot ne ODM kendo jo siasa makelo tulogo onego kawnegi ondamo mar kum. Wadwani Homa Bay obed gi kwe nikech chama mar ODM en chama madhi loso sirikal kendo biro chungo presidential candidate 2027. To koko matimore Homa Bay wadwani ochung' ni majotelo ok dwani mondo ng'ato wachi ni ebo dwa chung'. Nyocha waneno koko Kasipul, moro wachak waneno Ndhiwa sasi. Ang'o mamiyo jo chama gore? Gimwatemo wacho ni ng'ata moyier chakre MCA, MP, Senator, Governor ng'eni ji biro chung' kodi onge dhi nyalo odia. Miyo nyaki tiki ng'eyo ni chama oyiene ji dwaro karino matije mabiro miyo ji duoki. Disciplinary committee ochak tich mar chama. Ng'ata ma koko nitie kare to disciplinary committee gon ng'iyo mang'eni ng'amo kelo koko mondo bed discipline nikech mako chakore sani to yiero podi. By the time ji dhi e yiero chama ok bi bedo gi ji. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protection against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Indulge in the moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Penj laktar ko kalera Ramogi TV ngima en mwandu ilungani Ruth Otieno kende nga morna mar bedo kod odiechieng' kodiechieng'. Inweya monda thi nono ichakikri keching'e ni polise biro yudi kae machiegni. Lok kitugo mari, yud mor momedore, fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare, nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Machiegni kendo nyakorom Gachagua jokristo majodin jokopere piny mangima owuok mar lamo ne jatend kanisa no Papa Francis madhi nyime sani yudo thieth kaluwore gi tuo mar athung'a ma osesase kuom kinde. E piny Kenya bende notim alam makamane kanisa opogore Cleophas Oluoch noluwo alamgo kendo omiyo waler mathoth kaka nobedo.
Chokul. Alami bago gi jodin jokopere piny mangima ne kwayo chang mapiyo ne Papa Francis manyaka sani nitiere osuptal ka en kod midekre marathunga ma osebedo kode kuom ndalo chiko sani. Tend log tich mar Papa mani Vatican olero ni jatelono mar din kopere nyongi mane obedo marach otieno mapiny orugodo kawuono Jumapil kendo lero ni lakteche range machiegni. Jodolo golo mesa kendo alam ne Papa Francis ka odhi nyime kod thieth mare boma ma Roma. He has given it all for the gospel. So I'm admiring him also, and we pray for him in this particular moment in which his health is really weak and in danger. Jo Kristo piny mangima ochokore kuonde lamo ka gioro alam ne Papa Francis ka ote maduong' en mar chang mapiyo. Now that the Pope is sick and all the news that we are getting about his health, but we thank God at least despite all that, he's in safe hands. He's in hospital and above all, he's in safe hands of God. My prayer is that he gets well. With having been a shepherd for all the years, he has a lot for us to gain from him. I'm just being worried about his health, and I hope he will recover. Definitely he will come back to his health soon. Papa Francis osebedo kaloso ewi weche mopogore opogore piny mangima. Higni osekalo kendo Papa masani jegni 88 osekalo del mojony kuom kinde. He's ready also to leave the job, whether maybe renouncing the job or even maybe the final call. We are not, he is somebody who knows who he is and where he is going. Papa Francis ne orwaki wuode osuptal ma Gemelli e boma ma Rome e piny Italia tarik 14 dweni bang' bedo kod pek mar yueyo kama noyude ka entiere gi tuo mar pneumonia mar obo. Kaluwore gi pek manengo ne ochuno mondo mi omede remo kod muya mar oxygen mar konyo yueyo mondo bed mayot. E ote mare mbui mar X kawuono Papa Francis oketo ote mar puoyo oganda kuom kete lamo kendo kwayo ne chang mapiyo ka bende ojiwo gi ni gimed nyiso hera kod timo timbe makare. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Kwan nyithindo ma irocho ratichgi ka ijuang'o gi jonyuol medore e kaunti ma Migori. Apisa mar nyithinde sub-county ma Suna West, Robert Ouko, wacho ni 70% mag midhiero ma omako nyithindo gin mokalo kuom juang'ogi. Ouko wacho ni ywaruok e kind jogo ma okendore ema miyo nyithindo mathoth ijuang'o. Oko oganda duto mondo mi okony piny owacho rito ratiro mag nyithindo. Owacho ni buche mag rocho ratich nyithindo ok onego tieki e buche anyuola ma ong'ere kaka kangaroo courts. Rocho ratich nyithindo adieri pod en malo, ata malo mar nyithindo mirocho ratich e Migori mar kaunti ma Migori. Wan gi weche mo mag juang'o nyithindo kata neglect, ka wadonje case categories mag neglect, pod ni gi ata malo mamalo. Cases tema biro reported offices mag nyithindo, neglect biro ata malo 70 mag weche cases ma biro reported office mag nyithindo. Kendo kaka idara mar nyithindo wasetemo keto mikakati mopogore opogore mondo wane ni rocho ratich nyithindo dok chien. Mokwongo wajiwo jowa mana kaka nasewacho, kineno ka nyathi moro amora rocho ratiche, nyathi moro amora ok odak maber kanyo ma intie, wajiwi wakwayi ni nyal goyo report. Tuge kind tim maduong' mar Kenya Harambee Stars gi tim mar Gabon e tuke mag manyo tiko tuke mag pinje duto higa 2026 biro bagi e lab ma Nyayo Stadium kaka yor pimo rang'iny mar Nyayo motelo ne tuke mag